Imoro chaoti kono. Okay, phone na man ge problem nyako ngore wa ready. Kore ni sawa. Ya, doka by like sani about kwalto ma bedo rampant sana. Kongi kon jopiny ni luongi ni. Okay, aluonga ni Martin. Martin. Yes, your account. Martin, mano wuod Siaya, mano kuma ji rieke seriously, county mar Gorengo. Bas. Eh. Kor Omari, anyalo wacho ni these people, tich matek ema tamogi. Ng'ama kwalo gir wadi to onge. Iwinjo? Onge ng'ama kwalo gir ng'ato. Iwinjo? Inyalo bedo gi gimoro, to kifreme maber monyalo konyigo. Ok idhi kete yo mowinjore. Yes. To through gimigolo no ng'ato nyalo come up gi idea machielo manyalo konyo. Yeah. Koro ginyalo wacho ni inyalo blame ng'at this person. Yes. Gik moko biro like kata mana music chon naonge ga ohangla nigo ga pien dhiang'. Nigo pien dhiang'. Ochopo kuma odonjo kuma ikoe keyboard. Dak claim osabedo ni ane mana chako keyboard. Ni bwana ane mana chako keyboard, ane mabiro gi keyboard. Yes, dak claim no chako obet. Yeah. Like relics moko ma yeni ting tume moko minya ni ng'anyo kwal. Like mostly these people ma koro ma san donyo and just relics. Like bwana chayuak ni nde tunde ne mare. Chris nyakwar Jothum. Bas. Tunde ni to kata nwa tindo ni winjo ni nyon mos nde. Nyamama nyon mos nde tunde. En ga chon koro kara ng'am kwalo. Nyono nde nyathino nyono nde. Wane nasari to mage gik mno wero. Ambe nde tunde ni awere Ramogi. Nyono nde nyathino nyono nde tunde. Ana yudo kiwere an kata kuma nakwale ne onge. Yes, macha relief an idea. Like Chris mare na e climax mare. Koriko gine ne. Winjo. Macho kwalo thum en ng'ano gole from 0 to Z. Winjo. Ayuri bwana ina makori team analysis ina mawinji 0 to Z. Mato mana really ng'ani enena gima di okichog kata kora konia. Achogo ng'ane Omari ng'ane koro mateni mano kachogi to ng'ato chak chogi kendo. Ing'eni gini? Gini en business. Yes. There is no effect, onge problem ma ng'ano yudo ka ng'ato dhi ogolo gimoro mondo achal gi mare. Yes. To kogolo maber moingo ng'acha, dong' mare ma pod vuma. En adier ya. To kogolo ma weak. Yawa. Winjo gima timre. Bwana viduoka chien nyasachiel. Age paro ka ni Ramogi. Nyono nde nyathino nyono nde tunde. Okay, gima kelo gini, even me chien na jaga timga aeroga music, ohangla music, sana wangu. Yes. Sometimes back na aeroga timo kata composition. Tunatimo composition ma samora yudo ka at the ideas moko biro kaka yudo ka ng'ato golo thum tiwinjo ka gimne timo cha nindiko chien kamoro biro machal. Okiai pok winjo giri moro amora but iyudo ka gima biro ma winjo gima timre. Matiende gima in short onge gima nyien mabiro sani gin gik manosabet. Yes. Iwinjo? Atomi sifa nyocha ywak chien kacha. Atomi sifa ji nosawe winjo thume. Iwinjo gima timre? Ndalo ne sisonde nantie. Novuma, yes. Yeah. Sani klas osechopo machielo. Owawe ubedo gi nyiego. Wang'e miya ang'o miyo mara noko trend. To ng'ani gogolo mare machal gi mara to trend. Yeah, ere adjustment manyalo timo. Yes, mondo mi mara trend. Iwinjo? Yeah. Nitie ji mang'eny like
ni nyoncha winjo kiwe about parody and cover. And cover, yes. Yes, dineno. Nitie ji mang'eny like sani dhano chiemo gi tiyo TikTok. Yeah. Koro ka ng'ato golo thum to ng'ato mielo, ng'ano dak wuoye. Exactly. It was the same thing mana penjo ne ya. Yes, to ng'ano be yudo pesa kuom mielo thumino. To on the other side bolandi. Bola en ogeri in other way. Kiri bende kineno ka ng'ato yudo pesa moingi, ibet tim gima timo cha mondo mi yud pesa marom kode kata moingi. Yeah. Iwinjo? Waweru yuare kendo waketh nying jowetewa nono. To ng'ato bo tiyo matek mondo mi olos gino. But king'iyo kata compare sauti ma ng'ato wergo gicha gi sauti ma ng'ano wergo opogre mabor. Yawa kata beats opogre yani kaka ng'ato frame match. Ng'ano frame match obor mali. Nde makoro chal. Ndeno chal to kaka ng'acha noketo mare dweche 10 mochien kucho pore ka ng'ani keto mare sani. Yes. Ayo wacho no screenshot to giko opogre ya. Magi gin gik mwanyalo timo, iwinjo? Yes. Yes, gima dhano dware niya, ere kaka anyalo improve in this gik mwatimo gini. Natime nokochopo kumoro. Yes. Ng'ani otime to chopo ka. An ere gik manyalo medo mondo kopo natimo moro kendo. Yeah. Awinji. To embe otim maber kaka ma otimo maber. Yes, koro mane gima nego wa fight ne. But oketho nying ni ng'ano chula, ng'ano timanadi, utiyo. Koro ndetunde, gara koko jochulre. Koro bende, eto gino nogolo ka, nyaka bed nitie ka, gima amara nyaka bed gi starter mare. Yeah. Iwinjo? Paro nobiro ni kanye, kata na jathumbro gisinie, an nawuotho, tawinjo ka dhano go mbaka, gino biro na. Kata gino notimre na, ng'ato nyaka, nitie kuma paro wuokega. Exactly. Yes. Wasani by the way, itimo interviews. Dong nyaka ng'isi ni anto gini, nobiro na lek. Nobiro na kata gini nayudo kama. Yes. Gini nakadho kama, eka nayudi. Iwinjo. Koro Chris bo wach ni ende tunde nobiro ne nang'. Obe ong'iswa ni endo nde tunde ni, ogole kure. Kech anto kum nagole, nwawere ga nasari. Mabendo kane nayudo akiwerega. Waro kiwere nyono waro kiwere nyathino nyono nde tunde iwinjo koro mumio at least is good nwanyalo bedo gi platform kamano ma at least ng'ato nyalo golo pache but waweru ketu ji ok onego ket gigi personal sana ma ng'ato dwano yanyi nyaka wadi ng'ato tim nadi mane gimomiyo mane gima koro wadwok chien ng'eni yenyogo kata kopo ni ati ng'ato nyalo yenyo to on a light note donge neno this music industry in Tanzania neno inyalo yudo ka kawuono ng'ani okama ot iluongo ni Diamond mo jam gi Harmonize kabisa kiny iyudo ka gin gi Harmonize gitimo tich gin pamoja but ing'eni wan makoni ni iyudo kwa kayo personal kaka nineno ka kata Chris owacho ni an Musa koro timore nade iyudo ka ena beef ma kata kuma Musa gochi iyudo ni samoro Chris ok dwadhi samoro kata ka Chris no nigi kumoro to negidhirawo gi Musa iyudo ka Musa koro lenge koro ineno gik bilagi gini chalo like music chalo mana paw siasa kawuone goya kinya goyi winjo kanyo but fans be matero push ga these people wasani gi iyudo ka gin na samo gin joma beyo samoro ngata mana Chris no no idea moro pok no bire ni bwana gini achop kode kama but kalore gi some fans do paro kaka Tommy uchako video ne chane ne fans gochona Nito karo dogo timore kodi nare. Jogo timore kodi nare. But then yes, no mono so begin to unge ge idea mara mora. Koro fan. Toke normal. At the same time, we fail to understand niya. Seche ma winjo ni lweny moro wuok ni. Chuna nyaka de angi mar odong kako go, ade angi mar ng'acha be kako go. Do mateni ni at least
pod omende ogerre. Yeah, okay. Gigerore both sides. Nikech nyaka deng' to iwinjo ni thum ni nawinjo kanyo, ng'ano manogoye cha wadhi awinje kaka mar ng'acha to nogole mamit. Koro iyudo ka kata jok monosewe winjo thumba Tomi kopono owinje koro dongo. Iyudo ka ng'ato wacho ni yawaye machalo kamani ng'ama nogeno ni dong' ne en Atomi. Iyudo ka ng'ato dhi revisit that Igo dong' ne niya. At least views mage medre. Yes, mano matiende ni ng'acha ng'ani ma promote. Ng'ani chal ng'ama motivate promote mondo mi at least gini mondo mi kik evoma kabisa, nikech nitie ng'ato mana samono wero Thumi no to tiyo gine tim nade winjo like inyalo neno winjo kaka ng'anene nitie jam moro niga ka ng'ani nyinge ruenya kama tin ohero go covers mag ji ng'anene matata winjo iro ka samo golo thumbene ka samoro gol nikech jagol ga shortly iyudo kata moko monoserumo kaka kalando bebi kalando lepi manero rwako ga chieng' ma wan gide to kitgi maneno na koro iyudo ko gole samoro gole to gole short chuni ni gombo mondo dogi thumno mitin to orumo kapok iwinje maber chuni dok dhi many ito ng'am nogolo thum like that music minen in fact migolo miwachono nochuna badhe amanyo ni ng'am nogoga thum ba penyo yudo nyaka ng'am nogo badhe amanyo thumno kumnogogo at least mondo awinje mamit first nakwongo winje TikTok cover neno koro chuna nyaka de amany gini ng'ani thumni mit manade koro idhi manye full ng'ama nowere idwa dhi manye full mondo iwinj kaka gini tiende kaka nochakre kaka otimore. Ing'e ni mane gima ji kia mineno ka samoro wakelo these programs mondo at least enlight our luos ineno nikech iyudo ka ng'at machalo kaka Matata iyudo ka sani ji yware go nokona kayacha ni jok moko machalo kaka Kamaliza gini oramone ni odwa ni drop thumbe gi oko iwinjo to Kamaliza gini gin old school mano gima nyako accept tiyudo ka sama Matata ogo thumbgi cha tiyudo ka Matata yudo views to ji pod paro nikech nyaka ji acknowledge ni ng'ane temo nogo thumno ineno ma thumb Kamaliza ineno koro keep Kamaliza bede field an ka nago thumb Odongo Swag nago parody iwinjo Linda enjo Odongo nokoneno maber ahinya but ok ni en Odongo gin jomoluoro Odongo makoni bana ng'ani ketho ni gini ng'ani ketho gini ng'acha tadiera mantie ng'acha nosagolo original ne nitiere majibo ong'eyo ma koponi eti ji winjo an agele ni mogo wang' ni oidho maji ogere koro sama ji winjo mara mogo wang' ni oidho cha to ji wacho ni to ma thum ng'amo mari oloko ma thumb Odongo ineno credit te pod dok ni Odongo pod nyaka dogni aya chaka golo mar Vera mar ng'anene mar Onyipa Pajey mar Raila machane en thum mono ji omielo to noduogo ochungi kumoro nikech gigi nigi season gi amoment managolo Vera ji chako revisit ma thum ng'amo ma dong thumb Onyipa Pajey iyudo ka ji chak doke nikech ji ong'eyo maber nitie difference between Onyipa Pajey go Marinash they are not the same people tiyudo ka jogi ok understand Onyi nofaita modhi ogolo gicha kende ochwada strike YouTube Odongo nochwada strike so these people are not understanding this concept emomiyo ineno programs machalo kaka koro mwawuoye gigi elimisha joluowa mondo mwachal kaka jo Tanzania yudo kata ka ji ariyo ogolo thum gi beats achiel kata ji adek en beats achiel to ji dong ji ong'e ni ng'ato ng'ata kasi ng'eni hawi bopogore ba wanyago kata kodi kawuono thum achiel thumba hit mari ok hit manyiso ni thum ka thum nigi hape by the way nego beni gimoro amora ka ng'ato timo nego beni at least
okodwell on negative sides. Only to in this thing, positive sides madden man. Yeah. Why all these people, fight the video TikTok? By the way, don't you ka penjora ni ja TikTok en ng'ama miela pok iwinjo ni Morgan Freeman odhi golo thum mondo miele TikTok ni an kawuono Morgan Freeman nodhi e studio Evans nodhi golo thum kia ng'ani nodhi golo thum nyiso ni nyaka giti gi marino sama gitiyo gi marino nying gi gerore to in bende gigeri nikech thumi ji ong'e maber ni ma to mana jamiel ng'ane to nika nitie kata jok matimo lip syncing ma dhogi onuoyo kama to ji ong'e ni kata onuo dhogi kama nitie ng'ama nyalo nuo dhogi mamit moloyi kata yes but they're there koro the more magimero timo the more magimaketi but most of us do not see that koro kanye gima hinyowa nikech koro jogi ji yware gik moko matindo mana ji osaye gima ng'ego ni jothumbe masani at least thum ochako chiewo winjo ng'eny jo mineno jogi thum sani dhano fight gima ang'e ni jothum masani man mbele gi ging'ega ni chieng' moro gibiro rumo winjo koro nitie some people ma ging'e ni chieng' moro samoro ne girumo but udwano rum kong'e ni at least onyalo chiemo kata koro fomo olalne to at least en gi gimoro winjo gima timre to nitie some people ma bende waste their time to chieng' moro gi blame themselves nitie ng'anene iluongo ni ng'acha jiaro mama in kawuono en kawuono nyoro bwana niluongo ni ng'a matimo GP JP Ondisi Ondisi in fact owacho gimoro ma fine jogi yware kendgi winjo gima timre ng'ato dwa ni mondo at least by there was nitie friend na moro ma bende ni msani later on chien kucha nomukona ni bwana manyna luongo ni sponsor tapenj ni bwana piny sani odich ng'ato pesa ne odich idwa ni mondo idwaro ng'ato support kata sponsor in gang'o ong'eyi nade idwa ni ong'eyi nang'o ionge thum tidwa ni gol idwa ni yaw band ere ka ng'ane ang'o ginene at least ni gigol gimoro bwana yes bede gi gimoro ma ng'anyo winj gino eke sapoti ok iti gi dhogi ni bwana an jathum yes koro iyudo ka wan nitie jomoko miyudo ni ogolo kata nyathume moro achiel at least adier otiyo matek ba thume nowuok to en thum achiel ok onyal ruogo piny nyaka piny ok onyal go thum nyaka piny ru achielno nyaka piny ru era thum achiel en achielno be emnogolo dho owuok koro ing'eni fans kete kagi ka ni bwana ng'ano chuli mathin bwana to duondi ber gol iting'o joband te udhi koro iyudo ka ng'ani koro challenges ochako bet kama nyo nenoga kata obed nong'e ni bwana kar ka watiyoga tichulowa ka jogi golo 70 ito koro ineno ni in koro igarambi ni piny ikawo 15 ok ing'e ni in eme iketho ground kendi iwinjo ichai itiyo kodi ichai itiyo kodi yes ichai ni ladhri ichak itiyo kodi ni mondo mi push time winjo koro mae miyudo ka jogi mane gima kelo tabu ng'ato neno inyalo ga ni dhi ketho ni ng'ato mbele kara in miketho kendi in emiketho kendi nikech mano ground wa moment misekethe to kata in iketho kori dong kata in iketho kiny to koro ichaki siyawo band wang'e ni in gi band ichaki donje buo ng'ane ifunjo band idok iting'o band idok kiluro mang'eny jogi ka be nosakewo te idong kendi samoro wich kuot be dhi negi dhi tami dok koro chuno mane nyaka moro ichak go ngeng'o nikech koro kucha be ok inyal doge ng'acha be ni wuoga kucha ka tungi otima kata kaka
digai ok gare samoro opang show maduong' korki go strike disimiyo ng'acha problem ng'acho sa at least ogadha bojibo yudo bo oneno kako nya push ok inya do push korki dodok ng'at mo na apagre ma bende dwa ema kendi chaki dwar ga kum gin chaki miye baden kuro jowagi at least Thum sani at least anya wacho ni sani osechopo level moro ma en tich to ken tich moro amora mitiyo nyaka ihere iluore kendi rite onge tiende mondo iyware gi wadu in tim mari ka chiegni kanyalo vuma anyalo be akeni ng'ano nitie boy mano timo interview ng'ane Koth Jarapogi later kana nitie challenges moro between Koth Jarapogi and Musa Jakadala about launching to nowuoyo maber ni kaponi kuongo kata later ng'ata achiel kuongo nyalo jakuongo nyalo hit kata jaleta nyalo hit but nodok piny bokoni wami ng'ani chance amiye duration mondo at least mara bago mage positive mind manego bedni wasani bedogo ok ni gimoro mathin to koro ng'ato sadwa ni okonye koro ang' nokonyi nade igolo Thum dweche 10 mokadho ok ohit ng'ama ong'eye onge ing'eye ka koro ng'ama ogolo Thum ndalo 2 osahit koro koro ang' nikony ng'ani nang'o but ber ineno gik matimore go te gi keep industry active ineno keep yes of course koro watemo kata ng'ato nigi history mare but wawe ukete kata obed wasani wawe keto gini personal sa uchako yot tieko tek kik wagoye ga goko ka ng'ato nyono tie wadgi ng'ato chamo wadgi piny tiende to koni baba kar kata winje kama tie moko nego bed ni wateke just ni koro nyaka wakete kata social media obed koni at least nyalo manyo wadu to koni baba aneno kibe igole wood mama ing'eni koro the only problem kuma problem bende ni kaba wan gi 2 groups wan gi upcoming to gi the stars koro iyudo ni samoro kaka upcoming yud the sita bedo problem emomiyo koro imanyo media kuma ging'e ni ng'ane nyaka ang' watch kanyo nyaka ang' miye platform imanta dier mago bedo ga dong'e ng'ato nyalo manyo wadgi ma bwana otame yudo iyudo niya by the way iyudo kaka nitie jomoko bende nitie ma chiwre mere ga rang kendgi iyudo ka ichaka wuoyo kende to gine to Sam na ng'adi oko next of blacklist koro mago be nyalo bet iyudo ni an nakawo ga live moro gi Ema Jalamo the reason momiyo ineno ka duogo ga chien ne upcoming en ni nakawo ga live moro gi Ema Jalamo ba chon kapod wa struggle mondo wadonj industry koro Ema Jalamo gi nochwada strike this is a story that everyone knows and I do share my stories nawinje bwana YouTube miga dweche 3 kapok gilore mondo igine kunyalo wuoyo gi ng'ano oritrake kata otim gino baba namanyo jogi madhi nyaka e show bwana otamre nokadwa kelo gine media nikech Ema be ng'ama duong' bwana jibo luor kechiko ng'ani bwana Anema omra onge kaka dang' akonyi ng'ani bwana Anema chopo ire tek bwana nadhi e media bwana koro nadhi e media magolo issue na koro sometimes though ni gigi a real sense to nego bed ni gik moko loso but iyudo ka mondo nitie samoro koro mondo mi irom gi ng'ano mondo ilose go tek koro iwacho ni bwana wamanyo mari
waket gi che LTN nikech LTN to ng'ata dhi watch odhi nene kono to kata koko nene fan ne dhi kone ni omera na nyako ne bwana information to koro nyako yudi koro the problem en one wakete kanyo wasekete kacha problem makoro bet ni reactions makoro wa take place inyalo paro reaction mar onyi tibim gi ng'anani gatomi iwinjo gini koro yeni gicha nok en between onyi tibim gatomi onyi atomi kod Dongo Swag koro yudo ka ng'ato at least mondo comment ni koro gino mokre kendo